Chenro mag ohala ne obedo gi ng'ikruok e apaya ma laini moja e boma ma Kitale bang' miche gi miche mag rowere bago ng'anyo ka gidwaro mondo jaod bura margi Marsabit Caleb Amisi owuog e duond bura mar ODM bang' jaod burano rem yudo lemo mag komiti e od bura. Rowerego manoting'o obok mani kod andika wacho ni ok gimor gi okang' ma duond bura mar ODM okawo mar tamo jaod bura margi e telo mag od bura, ka giwacho ni okang' ma kamano biro duoko chien na dongruok margi kata ka obedo ni gisebedo ka gisiro duond bura mar ODM e kinde malach. Okang' ma kama kata kamano okwedi kod jotend duond bura mar ODM e gwenge Marsabit. Sisi tunasema mchukue hiyo ODM muende nayo. Leo huyu kijana hapa Trans Nzoia, huyu mheshimiwa wetu anaitwa On Caleb, huyu kijana ni amepigania ODM Trans Nzoia. Unadhani kupata mbunge mmoja kwa hii county ni rahisi? Hapa sio Vihiga, hapa sio Kakamega, hapa sio Nyanza, si ndio? Tuliingia ODM juu ya kijana Power. Tuliingia ODM juu ya kijana Power ndiye alifanya tukaingia. Juu ya upendo wetu sisi tumeingia mpaka hapo hivyo. Tumeingia kwa chama ya ODM. Kitu imeniuma sana. Imenikula kichwa hiyo kitu sana. Baba, tumesimama na wewe kama vijana kwanza hapa Trans Nzoia. Hujaichukua hata kijana mmoja ukamweka huko juu ukasema nimemsoma akae huko. Unachukua hii kijana ya kugoma juzi huyu. Anakuja juzi. Kasamuel amekuja juzi, unamchukua unamweka karibu kwa broad base. Unaacha kijana Power unamtoa kwa PSC. PSC ilikuwa kijana Power Caleb Amisi. Mbona unampeleka hivi? Trans Nzoia ndio chama wa ODM Trans Nzoia.